Odonjo weche mag tuke Blackfish Ultimate ema obedo jaloch e tuke mag Frisbee East African Sun Tournament Feast mar 15 bang' loyo Kakamega Wolf 9-7 e tugo mar Flying Disc. Blackfish orito lochne tok bedo jaloch e piem mar 14 higa mokalo. Tuke mag Flying Disc ma ochan gi riwruok mar All African Flying Disc Federation AAFDF kod riwruok mar Kenya Flying Disc Federation KFDF otugi e kuoyo marachar mantiere dho wath ma Kongo mayudore Diani e kaunti ma Kwale. View Travel nobedo achiel kuom jochiw sir madito e tukego ma bende bero sekta mag limbe pacho ka. Tugo okelo kanyakla timbe 8 mawuok e pinje mag Afrika kama oting'o Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda, Cameroon, Comoros kaachiel kod piny Afrika ma milambo. Waduoko erokamano maduong' ne sponsor manobedo manokonyowa timo tournament ni kochakore gi View Travel, Trailblaze nikech gine mane gikonyowa in the event setup and also Fancy Sports mamiyowa apparels. Koro wakwayo ni kadiponi ngi nyathi ma is interested kata madwano tug frisbee nyiswa mondo wa miu equipment mwanyalo tugogo kendo wanyisu kaka itugogo nikech gini sani ni e secondary school, CBC and university. And we are entirely grateful to View Travel for even making this happen. They have been our main partners, travel partners. They have brought in a good number of people from different countries and they've been able to facilitate this event to be able to happen. The experience has been good. It was intense because we were the defending champions and we didn't think we'd come this far. It was so nice and the spirit were high. We were really looking forward to this and we are so happy that we got the trophy back. Kowere kon magani tim Kenya jotugo ma yawuoyi ma gin e piny ne 20 Rising Stars owuok e pacho ka okinyi ma kawuono ka gidhi e piny mar Misri. Rising Stars biro goyo tach e piny mar Misri kendo bago tuke mag osiep ka gitimo rako bende mar ikruok ne tuke mag pinje Afrika. Timno ma itayo kod kocha Salim Babu nitiere grup mar B kama oting'o timbe kaka Nigeria, Morocco gi tim Tunisia ka geno margi en timo maber e tukego machakore tarik 28 dweni e piny mar Misri. Timbe 4 mabiro chopo e nus finals biro ng'ado tiko mag tuke piny mangima jotugo ma gin e piny ne 20 mibiro bagi e piny mar Chile.